Erokamano. Piny okawo kore kendo joma dwaro twak dwaro twak, joma manyo sir oko manyo sir oko. Mano e wach manitiere kawuono ni e ratil ma kawuono wang'iyo Kenya kendo wakete e ratil. Dr. Mark Matunga, twak gunde ng'eny to twak osebedo mang'eny. Ichopogi koso gin mana twak ewi moro bang' moro? George, ing'e ni gima ok ing'eyo ni an bende aja kanisa. Kendo an ng'ama osidhi e weche mag kanisa. Wach ni weche mag dolo, ang'eyo mano. Yes. Koro ei dolo ka, to Muma bende owacho ni parnegiuru kata ging'eyo. Mano emomiyo sabato ka sabato ji dok e kanisa, jayalo yalo negi. Jumapili ka Jumapili ji dok e kanisa, jayalo yalo negi. E kor dwe ka nitie limbe moko ma bende itimo e udi, iyalo negi. Nyiso ni loso kata yalo en gima nyaka tim e kinde ka kinde. Koro apenji Bati, in kiloso gi jaodi kawuono, koro kiny ok nilos kode? Kata kigo mbaka gi nyithindi kawuono muwinjoru e wach moro. Koro dwe manyien ok bi bet kodgi ni an dwe mokalo naseloso kodu koro ok anyal bet piny kuno. Wachak watim ang'o? Wachak wapor wach. Wach nyaka por. Kendo mano emomiyo buche nyaka bedie. Mano emomiyo kidieny ka kidieny nyaka bedie ma ji bed piny ma ji los wach. Koro kata obedo ni ne wasebedo e ji ginene jok mane manyo uhuru nodhi e Lejiko modhi London mobedo kune wach. Koro ne gitieko weche ma Kenya ne ok gitieko. Giduogo wayudo uhuru. E kinde ka kinde ji osebet ka locho. Mano emomiyo parliament pile ka pile gibedo mondo mi gipor wach, gilos chike. Kata ne giseloso chike mokalo, sani bende pod giloso mana chike mamoko, moko bende gitimo ang'o? Giloko. Miyo ok wanyal bedo e kinde ni koro ni nwaseloso e kinde mokalo cha, koro ok wanyal loso. Kata nwasebedo Bomas, mwayudo constitution manyien 2010, koro ok wanyal chako bedo kuno kendo. Ooyo, ne wadok ka weche ne bet ka koro kendo chendo, ji odok e NADCO. Mane Kalonzo bende ne en kanyo, ne en co-chair gi Kimani Ichung'wa. Giwacho weche mane giwacho, mano ing'e ni ndalo sufuria cha, ndalo mane kech kayo ji ahinya cha. Giwacho weche mane giwacho, gigolo weche mane gigolo. Moko kuomgi ochopi, moko kuomgi pok otimo ang'o? Pok ochopi. Kaeto higa mokalo Gen Z osimo ang'o? Ochako donjo. Wach Gen Z no emomiyo ineno ka President Ruto odhi oloso broad based government ma giriwore gi ODM. Nitiere mane giloso. Mano bende oduogo odhi kamano. Mano olosore olosore mapok olosore kendo bende ichak ing'iyo e yo machielo. Sani higani nyocha en apani en higani. Nyocha President Ruto e chama mar UDA gi jaduong' Raila Amolo Odinga e chama mar ODM obedo piny ma giwinjore ni nitiere points moko 10 mowinjo chom ka nie kod kacha. Bende pok wabulo kata mana ng'ur kendo koro iwacho ni ni point 10 go pok otimore. To pok otimore to en mana dweche 3 mokalo kata dweche 2 mokalo. Moko osetimore, moko pod otimore. Ka koro nyo wach ochako wuok kendo mar jo Gen Z, to oyudo ka jo maundu bende odonjo e iye. To jaduong' Raila Amolo Odinga owacho ni kare koro mondo gima watim, wachak wadog wabedru piny. Wach nyaka por e kinde ka kinde mana kaka mar kanisa kata obed machal nade, iporo wach e kinde ka kinde. Koro manie bende kelo thuolo nikech nitie weche moko manyien mawuok e kinde ka kinde. Nikech mano kalo cha bende ineno ka nitiere weche moko ma bende ne chendo mag kech ahinya cha iluongo ni food security. Ma mano bende ne nitiere NADCO kacha. Sani koro mano nyo osekalo. Koro kendo nyaka chak lose mondo mi nikech sani to ji nigi chiemo. Sani ok ine kwa wuotho gi sufuria e wiwa, ji nigi chiemo to bende wantie broad based government. Manyiso ni thuolo masani en thuolo mopogore e kinde moro. Koro chuno ni nyaka ji bed piny e dialogue, e conclave. To kuma ne jakom owache ni mondo ji oriwre, ok ng'e ni joma tindo gi, jo Gen Z, gin giwacho ni onge jatendgi to kendo gionge gi dhoudi ma giaye. Mano to miriambo. Ok unyal bedo ni un onge dhoot miaye. Nyithinda nigi dhoot ma giaye. Kata bed ni gikia dhowa kamano nikech koro nyo weche ma nyasani odonje, giwacho kisungu kamoro gi Kiswahili matin. To koolo ni gikia kuma waaye, Gin bende nyaka gibed abeda ni ging'eyo kuma giaye. To mondo mi waketgi e yo moro ma ginyalo go mbaka mondo wechegi ka owuogi nikech wach cha ok bi wuok ka iting'o arungu iting'o kidi ni idwa goyago ni mondo mi alos achiel ariyo adek to ma igori gi sirikal koro sirikal to kod jok ma bende siro sirikal to gi bende jaduong' Raila Amolo Odinga osewacho ni wabeduru piny mondo mi wapor wach to jomoko wacho ni kik walosi koro kik walos nang'o kata jok modhi Amerka be mana bro wuoye nikech nitiere weche miwuondougo gi weche mag Amerka an asomo Amerka ang'eyo weche mag Amerka kata Amerka kuma gidhiyeno gidhi mana wuoyo gi ji koro ere gima ditamwa bedo piny mar mondo mi walos wach.